masawa mar piny Kenya. Odiochieng' manyoro ne waneno ka Mungatana koro chwalo mano censure motion mar mondo mi onona ne kit Rigathi Gachagua. Korka Rigathi Gachagua ni bende osebedo ka oting'ore adiera kaka ng'ama oromo bedo e lemo mano mar jalup jatend piny Kenya kata bedo ng'ama onego bed ni riwo wi jo Kenya duto kumoro achiel. Ogutu. Erokamano ahinya Joyce. Wach mar Deputy President mar Kenya, it's known publicly, kendo challenges mosebedo kowacho be ong'e. One thing manyaka wapenjre uru ni Senate as structured gi constitution to gi standing orders mage, can they initiate impeachment mar Deputy President kata President? No. Impeachment mar Deputy President bedo initiated in National Assembly. The standing orders are very clear. Gima Danston Mungatana dwa timo wawinjire ni odwa chalo ng'ama riwe wi mbele, odchalo ng'ama ringo mbele kapok gide intention mar oganda jok mane nigi paro mar impeach cha pok ochako, nikech ochalo ng'ama dwa discuss character mar Deputy President gi behaviors mage, but at the end of that discussion ang'o madhi timore onge ni nikech that kind of motion onge kata voting mabro timore. En mani gidwa wuoyo mondo megi pachgi ging'e character mar Deputy President. Kane issues mag impeachment mag Deputy President nonego chakre e National Assembly. To Joyce wang'eyo ni chien gima osebedo katimore. Wach gi Rigathi Gachagua as Deputy President mar Kenya Kwanza ok en gima ochakore sani. Nikech the challenges more face nochako face given from the point mane obedo nominated as Deputy President. Hapa ni jowa mang'eny ne ng'iyo ni Rigathi Gachagua ni nikech nok ong'eye ahinya, nochalo jagweng' moro mocha ma holding a position ma Deputy President was a surprise to many people. But at the end of it, ne gidhi makuru wawach ni ne giombo kura masani. To gi pache ni ne giriwore kaka regions ariyo, Rift Valley to gi Central. Kendo ne gigo kura ilano kata king'iyo data mar IEBC kaka nogo kura, ng'eny kura manoyombe Kenya Kwanza, ne en kura manoa Central to gi kura manoa Rift Valley. Other regions mano support gi maybe at 50-60%. To moko be ne giae almost nono. Omiyo kane gikawo telo, to apani ne en gi paro moro ni charity begins at home. Omiyo mokwongo anyalo wacho ni the issue of national unity, according to the principle mar Rigathi Gachagua, eni abro unite Kenya but achako gi jowa. To wan bende jowa mang'eny neno ni gini onge ni chako gi jowa, chaka gi jo Kenya te nikech jo Kenya te chulo usuru. Lakini pok aneno kang' mar Rigathi Gachagua osedhiye ma iwacho ni nitiere gima impeachable mosebedo kotimo. Onge gima impeachable ma Rigathi Gachagua osebedo ka itimo. Mana siasa manotimore ni winjo ka Kenya Kwanza ne wacho ni kane gichako ka gidwaro Deputy President, ne nitie kaka Gachagua gi Kindiki ne yombe koweni jo bura oyie Deputy President. To other popular vote of President noyiero Gachagua contrary ne jo od bura. Jogi pok oyie gi loch mar Gachagua ni, and that is what is going on. Omiyo sani it is earlier mondo wachak issues mag impeachment nikech nyoche kwae ng'anyo mang'eny. We want the economy to be stable. Nitie mechanism wanyalo tiyo godo than again wadhi issue mabro kelo nwa political instability. Erokamano ahinya. To mana kaka iwacho kanyo kaduoko kendo Ojuka ka achiel kod Nation bende twako kinyi makawuono. Bende ne wawinjo ka mano chieng' ngeso e kinde